Gima jopuonj mang'eny noketho kabet en nikech japuonj ka japuonj en gi rieki ne. Modwa notim ang'o mi nyithindo. Ka in e kaunti kata in VOJ tidwa ng'eyo ni pesa ni chalo nade to tiyo nade. Ibedo ga account matin. Ming'e ni ma donjo tatimo godo 1 2 3 ma takungo mar timo 1 2 3 to moro ni takene mar timo 1 2 3 bedo mayot. To ka in ga account moinga par VOJ to mokwongo gima nyaka ipenjre ni to account apar gi itimo nade. Ang'o miyo nyaka ibed mana kod gi apar. Inyalo wacho ni county lach, departments ng'eny. To kata ka bed ni departments ng'eny, to account mohingo 100 idwa timo nade. Mibadhi betie sama department ka department otimo ang'o mi account mare. Nikech kata ka koro in governor tipenjo nodiochieng' ma kawuono achoko pesa di. To in ga account 230 ma pesa onego bed ni donje. Ibro ng'e nade na account mane ma pesa donje ten pesa mo. Gima Nancy Gathungu wacho ni e shida mang'eny ma counties wanego temo miyo yot chamo county. It is by design. It is by design. Okay, they need it. Tibro yudo kamoko en ni sirikal modonjo manyien bende yao mage. Nikech Nancy Gathungu ywak ni kuonde moko yudo ni sama pesa osedonjo machulo supplier, account no inactive. Bang' dweche 3 en inactive. Ka pesa biro to inactive. To bank charges geregi to nitie. Pes jopiny. Emomiyo VOJ chik nitiere ma prescribe ni counties onego bed ga diwa accounts mag. Ni neno ka governor ma Bungoma nokete tago maliet mane weche account. To no konyal duoko nikech obende moko nokia. Iyudo ka dispensary moro nitiere koro gweng'. To le dispensary no niga account. Aseli dala. Iseli madala. Ing'e go bei dispensary. Ng'ata mabire go bei dispensary kacha. Pesa mane modwa chulo